Chunya odendo Nyasaye ma Nyasach nyiseche. Nyasaye mar Israel gana gi gana. Ratego jal manotimo gik madongo. E ndalo mag muma. Walamo wamiyo nyingi dongruoth berna pile odiochieng' gotieno sekela kasani nidwaro ni otimre e remb Yesu ja Nazareth. Amen. Yena osom kode muma mar Mariko. Kane chieng' Sabato oserumo, Maria nyar Magdala gi Salome kod Maria min Jakobo ne jong'iewo mo mang'we ng'ar mondo gidhi giwirgo ringre Yesu. Ne gichopo kar liel gokinyi mang'ich chieng' Jumapil ka chieng' owuok. To kane pod gin e yo gidhi, ne gipenjore niya, ng'ano ma ang' nong'ielnwa kidi molor go dho liel. To kane giting'o wang'gi, ne gineno ka kidino oseng'iel dire, kata obedo ni ne en kidi maduong' ahinya kamano. Kumano ne gidonjo e bur mi ginuang'o wuowi moro morwako kandho marachar kobet e bath bur korachwich, mi gibuok ahinya. To wuowino nowachonegi ni, kik ubwogi, ang'eyo ni udwaro Yesu ja Nazareth manyocha ogure msalaba, to osechier, oonge ka. Neuru, ka eri e kama nyocha gikete. Koro dhiuru unyis jopuonjre kaachiel gi Petro niya, otelo nyimu odhi Galili, kendo ubiro nene kuno kaka nowachonu. Kamano mon go nowuok oko moringo oa kar liel, nikech kibaji malich nomakogi, to ne ok giwacho ni ng'ato gimoro amora nikech ne giluor. Abiro some kawadhi. Muma wacho ni sama ne sando Yesu, joma ne sande nong'udho kuome law, joma ne sande noyanye, joma ne sande notimo gik malich. Ndiko wacho ni nyaka law makwar, law tho, norwak ne jawar. To ndiko wacho ni nyaka ogudu mar kudho norwakne. To Mumbwa wacho ni nochwad wiye gi luth. Mano kama ok asomo to ndiki. An kod wach madwaro mondo awachi, nitiere gik manyalo timi ma ji par ni rumo, mana dier makende. Ichwado wiye gi luth koni ma watieko. Aparo joma nego segalagala goyo mang'udho law gudhe, joma yanye, joma timo gige gi tima nikech gineno ka gitieki. An ka mondo awachi ni kawuono ok irum, ok notieki ngang', ok tieki. Akene bing'e modhono. Lum mar modhono en pa inyalo ng'ade ni mubed marom kaka dho muma chalni. Ndalo moko ariyo ineno kochako mol, oti okalo kamano opayo gikecha. To mae wach mokela mondo awachi ni ok irum, ibiro chalo kod modhono. Koda jachiene notieki, ok idhi rumo. Adier ok irum. Sama gitieki no, that is your starting point. Kanyi ka okore dwa chako go. Wawa gitim gimoro amora ma gidwa timo. Mane kar chakruok ni. That is your birth. Kanyi kama koro chako nyuoli go manyien. Nitiere gik ma ginyalo wacho magawachi ka ng'ani orumo. Ginyalo rando nyithindi te. Magiwachi ni koro to ok nyalre. To Yesu wacho ni gik ma dhano ok nyal, kel ir Jehova to nyalore. Koro adwa na wachi ni gik mineno tamorego biro nyalore sani kuom nying Yesu Kristo man gi teko. Andika wacho ni sama ne mine gi wuok mondo dhi e liel, gichako wuoyo kendgi kon jowat koro kidicha ng'ama nong'ielno. Nyaka in mawuok kodi nitiere gima pek mipenjo ng'ama biro ng'iele. Aseluongo jokoro, oselemna ko uma gi nanga, oselemna gi nanga makwar, osewir kuoma de pak, nini, osemiya pi hawi, otamore, osekorna wach, otamore. Ng'ama biro ng'ielo gini oko. Mon ka openjo ni to kidi malich cha, ng'ama dhi ng'ielo wan wadhi nene. To Muma wacho ni kane gidhi, to ka gin mabor to gineno ka kidi cha onge dho liel, ong'iele kando. Nitiere kidi mateko mar nying Yesu Kristo biro ng'ielo kawuono. Obedo nyathini ran madho njaga, ibiro ng'iele sani. Obedo jachode, ibiro ng'iel chode oko. Obedo yotow, geno onge. Kawuono gimo tow ne migolo to geno bet. Nyachan kamoro
moro owinjo kiluonga ni Nereah mbe mai Nereah okapenja winjo nji chunye to mama ne obwok nikech an no dhi lemo ni jatuo moro ka waod gi jatuo cha to wacho na dhi ode ana dhi kama chielo irita kama ni wadhi jatinya site ting na badi adier to wadhi kode mai mo mianyisi ni ya kidi molor ni gonno kawuono nying mai hala man gi teko nying Yesu simba nyaka gole ibiro ngiele sani ok kiny kawuono maweni ingielo kidi mosemiyo pi wanye chwerno kidi momiyo kiwuotho to kiawa kidi momiyo kiwuotho to chunyi kibore kidi no ibiro gole sani kidi manyoti ko nyithindi te gwoni ibiro gole koro mama ni chuna madhi ode kachopo ode talemo tabet piny to chako timo nende inchie sembo anyara lego to kona ni chieng moro na yalo wach mahero saidi wach no kata ininye na here en ni muma wacho ni gimora mora mawuono me polo ne okopidho ipudho to wacho ni chieng mana yalo wach no tuo no yudo accident ma kiyo donje duonde kiyo magari donje duonde kuro konyal wuoyo owinjo rem osiptalo dhi rito pesa mondo dhi yange dadi kiyogi okonyal chiemo kiyo nege to winje TV ka wacho no ndeke ni kimora mora mawuono me polo okopidho ipudho apako nyingno nying manyalo pudho gimoro nito na lere maber kaka jalere gano to kochopo kare wacho ni makna TV gik moko man ruodho me polo okopidho ipudho sani gik manyasaye okopidho ipudho to wacho ni ne okonyal chung kama oninde to okonyal wuoyo TV ni bokonyal bad no makich winjo malit to wacho na ni sama ne okonyal wuoyo to winjo ni gik moko ipudho sani pudho ni kendo na wacho ni winja ni kipudhe winj ka gini pudho to mama no wacho na ni no yua kapwengo okonyal wuoyo to wuoyo gi chunye okoni ruoth kaka jatich no wacho ni pudhna endalo no ne poko mako kata ich onge nyathi podo nyako owendo ka chwore kanye to wacho ni no yuak katieko ni amen to bo tieko koda to jal mana wacho ne ni biro pudho gik mane okopidhi awuoyo kodi sani mane okopidhi ma jachien opidho kuomi ibiro pudhe ma jachien dong kodong duk to no chako ngogo kiyo gima no winjo many pesi tere go hospital apako duong no awinjo ka teko no nitie kata sani to no ngogo kiyo to chwore kwanyo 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 mino ngogo kiyo manopongo duonde kama ga jalika modong kongima mochango kamano wach ma wacho nyasacho eno paswaji nyalo yangi sani gimine no kopongo ino ibiro yange sani growth me wino nyasaye dwa tieke sani angome winjo kadi tam nyasaye mayalo onge ka nyasaye no dhir dhako cha mana kayalo wach me wacho ni gimora mora mawuono me polo no kopidhi pudho apenji mama be kama intie ni winjo ko winjo pudhe rangano binjo kunjo pudhe gimo pidheno dalano binjo kunjo pudhe e dhodo no binjo kunjo pudhe e dendi kanyo binjo kunjo pudhe mak na gimo kuotno ma daktari no yudo ni growth no mak sani ibiro pudhe kuom remb Yesu Nazareth to no ngogo kiyo to chwore kwanyo inyalo wach ne to chwore bobet vendo ko lem kode chunya ne gombo mondo biwaleme kode time neno kane chwore kwanyo kiyo morumo modong ongima kawuono yalo Yesu amiyo nyinge Nyasaye duong bang'e chien no mako ich na yudo nyathi manyako mawuotho konyuolo en go mine gi penjo ng'ama no ngielwa kidi eman ba penji kidi mane mapek kuomino idwa ngiele sani karuodho mayala yale TV ni
nyalo golo kiyo mopongo duond ng'ato ngogo to dhi motimo na neno kano kiani chieng' mono rom koda maito glory rebi shintarabakua lomo glory master manya saino nomiyo otero operation mo ngogo kiyo manopongo duonde mikawuono ngima yalo Yesu en nyaka gi nyathine ang'o miwinjo ni ditam Nyasaye moyalo Moni penjo ni to ng'ama dinyel Kidi kawuono Yesu nitie gi teko mang'eny ruodho biro ng'ielo Kidi sani kawuono sana rabi biro ng'ielo Kidi muma wacho ni kaji chopo machiegni to gineno ka Kidi chose gol ibiro gole akia Kidi momaki akeno mako ii akeno mako kori akeni ni wi akeni ni wangi akeni ni kanye akeni ni chifuoni ni koda ene tiendi ma arthritis omako gima ng'eyo ni Yesu biro ng'ielo Kidi kinde machal kama Yesu sechako ticho chako ng'ielo kite te mano maki gibedi chiende machieni kikeka mo ai gibedi chiende matero rekodi makidi bet kichwere chati winjo rem nikech ng'ato se terore kodi kawuono Kidi no ibiro muki ya ye Kidi no ibiro ng'iele oko ing'iele winj king'iele wa ubede piny gigi ibiro ng'iel bedi unding'i Yesu ng'iele sani ubede chongi ibiro ng'iele nikech ing'ere ji chien nyalo timo kodi sarakasi maji wukumi marach kaka ne giwuok kuom Yesu jawar machwad wigi loth marwak ni osimbo mar kudho marwak ni law makwa mayanyi majari machai maji par ni koro tutieki to nitie teko mabiro amalo biro ng'ielo Kidi no ok ni chaki rad kode kendo kamoro lweny no segoyi mang'eny geno mani geno rumo paro kuma giki kudi onge nyitimo minyalo kiparo ni kanye midhi yude konyruok no onge wan ka mondalande ni Kidi eri ng'ielo sani ting'iele gi teko mang'eny idwa ng'iele gi teko mang'eny teko ma pesa ok nyal teko ma somo ok nyal teko ma siasa ok nyal teko ma mewo ok nyal awacho ni nitie teko mabiro ng'ielo Kidi mosemaki andika wacho ni kane giting'o wang'e ne gineno ka Kidi chose ng'iel kando podi mari no koko chakore ibiro ng'iele mak na gimo kuote wi mapok ineno no madaktari ni koni kore ka chakore no winja ne king'iele obiro wuok andika wacho kumano ne gidonje buto gidu wuoyi moro morwako lewni marochere mang'ang'ni kobete bur kone gina ng'eyo udwaro Yesu ja Nazareth to no sechier bur ni nono odhi Galili mondo dhurom kode kaka nowacho dhulando no joge wabe ka Yesu telo nyimwa wabiro lando Nyasacho poko deko akweri obiro timo gima ne okipar piwanyi si chwer morom nyo lama mageno rumo ise weme wacho gik magala mamono gi gima winji wuge dhogi Yesu se chier ayany manyo yanye jogo wigi okuot magilando ni Yesu ne ok ochiero kwale gi jopuonjre ne tadiera mar wach no chier moloyo jal mayalo en jal manotho to chiero loyo mai momiyo no chier an be dier jomotho Kidi no ibiro ng'iel kawuono Kidi no ang'no ng'iel ber Kidi mar chode ibiro ng'iele sani obedo Kim ibiro ng'iele obedo ka era ibiro ng'iele obedo typhoid ibiro ng'iele obedo choke ibiro ng'iele obedo wich bar ibiro ng'iele obedo pressure ibiro ng'iele akia ji matini obedo duondi ma okuot ibiro ng'iele obedo chiemo mamoko nitie ma kichamo to idwa barore magi ng'ielo sani
obed lo manyo ularo ibiro ng'iel kidi. Muma wacho ni mon go noringo kowuok e liel. Mine giringo ka giwuok e bur nikech kibaji nogoyogi. Awacho ni nitie gima Nyasaye dwa timo sani e gweng'u, e pinyu, e county-u, e country-u. Winjna ni Nyasaye dwa timo gimoro ma kibaji biro goyi. Wach ni kare lamba ochopo kare. Yesu chier to mi Yesu teko te e polo kende pe te adwa ni ng'e gima nye dwaro teko semi te ibiro time e kana wach ni gini dhi uru e piny duto ulando wach maber ni ji duto ng'ama oyie kendo obatisi nokwo to ng'ama oda ok oyie bura nolo ranyisi ma jomo yie no bedgo e magi ng'ama odagi yie kuom Yesu ma wuoyo kuom mano yany mano chwade mogonyo duk morwak lama kwar moket no sembo monegi mo iki motiel kidiwi liende kidi mera ng'ongo ta chien no chier moloyo mae mo miako niya nitiere giko mar gimoro kamisa ne usandruogi chako igikeno mane chakruok ni mar longo mar ngima mar chang. Muma wacho ni ranyisi ma jomo yie no bedgo e magi gini gol jochiende e nyinga kendo gini dhum gi dhok mawendo. Koro ka Yesu sichier gima miya wach ni kidi nyaka ng'iel nitiere honi ma Yesu noketo mondo timre. Muma wacho ni ranyisi ma jomo yie no bedgo bang' chier Yesu ma ranyisi momiwa bang' ka Yesu siwuok e dier jomotho ni wana keta lwedo ok ang'e gima idwaro mondo timni sani akia gima idwaro mondo timni kawuono man kani akia gima idwaro mondo timni dhako cha tawacho ne ni ket lweti e TV wadwa lemo kodi mondo gimoro amora ma wuono ma polno ko pudho opidho ipudho sorry gima ne ok opidhi pudho to wang' tuo tame kiyomo pongo duonde otame konyal wuoyo konya chung ke gigo negi to winje chunye mana kada ko mane yochweri ga pagaricha o winje chunye ne kanyalo pudh gik mo popid ipudho ne to puongo go nikech pi wang' miyo nya teko Nyasaye lor to sama pi wang' no tango ngogo kiyoto chwore kwanyongo kiyoto chwore kwanyongo we utugo gi Nyasaye menyalo timo paswaji akia gimina ni Nyasaye chwok nyal akia jini ranyisi koro nyaka lo bang' wachno andi ne onge ranyisi no mama chada kotimo na neno ranyisi lo bang' jomo yie gini gol jochiende jachien mosesieni higa mang'eny ni moketo jachien tero rekodi ni kawuono ranyisi mar Yesu biro fuate kidi no ing'ielo ok ochako luwi kendo ndiko wacho ni gini gol jochiende e nying Yesu Kristo bende kata gimadho gimoro marach ok notim gi gimoro nga gini keta lwetgi kuom joma tuo michangi it is a simple way keta lwedo adwa keto ni lweta sani gi TV ka awinjo no winja ket ni lweta nikech chandruogi no mane kako rumo sani na mane chakruok ni jibiro penji ane ndalo moko kotera ka dokta ka tuo to dokta ko ne na to ko ne jan doke okadwa na thodala naka odongi dakika ma en totho ndano doka jara tiyo gi serikal en gi gari mar serikal utinga ngwecho dwoka dala nikech adhi tho tier kana donjo ne dala pup koro mosau chel tatho mana kaka daktari chano jal mayalo kume manu chiero lotho e manu chiera gi dakika 15 kasechiera duwe dir jomonge to mama mi akawacho ni kidi modino dho buri no ibiro gol kidi motamo gigi no kifaulu no kidi motami yudo tich motami nyuol motami dhi katedo motami nyombo no kidi momiyo kinyal gedu ibiro ng'iele sani nikech Yesu wacho ni teko te ipolo kende piny osemiyowa
E teko ma Yesu Kristo nomiyo wano ema an kamunda wachni ni kuom teko no endo teko mar Yesu ja Nazareth no teko no Yesu dwa timo gimoro sani. Osiepo ne ka mondo tim gimoro. Rabira tego nitie mondo tim gimoro. Jaloyo nitie mondo tim gimoro. Osana komanda nitie. Kaka teko no biro mongielo ne Kidi cha. Kaka teko no dwa timo ono sani. Odwa loka chana opposite. Odwa loke upside down. Nikech ondiki nyisi ma jomo yie no bedgo mago gik ma Yesu chiwonwa. Kata bedo ni sama ni guru Yesu no ket kuom weche madongo mochwad wiye gi luth. Mage chuno ng'ato moro ma jakurene mondo konyo ting'o musalaba. Ing'ene jachien nyalo keti me yodo ng'ato bathi kanyo makonyo ting'o chandruogi. Kadwaro mondo ing'e chandruogi ni mari opek moko mi ng'ato. Sama no kawo musalaba momi jakurene notame nogoye piny. Ochako dwokne wuon chandruok. Gima ne miyo Yesu ting'o musalaba mondo chandruogi en muting'o. Onge ng'ama chielo apart from Jesus manyalo ting'o chandruogi. Never. Nobody at all. En mana Yesu kende manyalo ting'o chandruogi miywago no. Yesu oyie ting'o kata tow. Jawar biro ting'o sani. Yesu no ting'o musalaba kende mondo mier ma chandruok ni tiyo rum. Kunde ma tuo ni tiyo rum. Kunde ma dhier ni tiyo rum. Jochende ma chieno jiyo rum. Yesu kende ng'ata chiel ema no ting'o musalaba ni. To musalaba mano ting'e ng'e. Katimi ng'ato ok nyal ting'o. No tamo jakurene. When Alexander man Girufus no tamo. Simon ma jakurene no tame apako Nyasaye no. Negitero Yesu kamiluongo ni Golgotha, tiende ni kar hanga wich. Negimiye divai morugi yadh makwiyo rem miluongo ni mane mondo omadhi, to ne odagi madho. Nitiere gimoro ma Satan nyalo chunigo. Ochuniga dier. To kitamore miyie kuom Yesu to ginyoke madhi gine maweyi. Kane gigure musalaba migipogore lepe ka gigoyo ombulu mondo ging'e law ma ng'ato ka ng'ato dikaw. Ne en sa deko nyango ka gigure kendo weche modonjnego nondiki wi musalaba ni. Apako Nyasaye no. Apako Ruoth ng'wono. Jal mano ting'o chandruogi kende ka onge ng'ama nitie. Onge. Mama no miyo ting'o chandruoga mochiera dier jomotho. Mama no miyo ting'o chandruoga mogolo gima no oto ya makora chwich. Mama no miyo ting'o chandruoga mochiero nyathina manatho e kibanga. Mabe mano miyo ting'o chandruoga momiyo anyuolo nyithindo ka jachino dagi ok anyal mako ich. Akwano magi mondo ing'eni ka Yesu ting'o chandruogi e musalaba Kalvari e Golgotha kar hanga wich. To onge gima chung'e nyimi Yesu jawar. Ibiro ng'iel kidi no sani. En kidi mane? Kidi bane. Ka anno chiera dier jomotho, kidi mane mipani ok onyal. Kano chango iya mano hotin kora chwich, kidi mane ma ok onyal. Kano dila kuom jochiende mane chiena kanyako, mane ma ok onyal. Kano chiero nyathina manotho e kibanga, mane ma ok onyal. Yesu Kristo, Alfa kod Omega, chakruok kod giko, jal mokwongo kendo mogik. Onge gima biro tame, kamo chakore no ng'eyo kaka gino dhi giko ng'eyo. Adwana leme gi dhako moro gi dichuo moro. Adwana leme gi kijana moro gi nyako moro. Adwana leme gi ura moro gi jatuo moro. Sani nikech awinjo ka teko ni kuom Yesu Kristo. Teko poto kuom Yesu makata ne sande to jawaro yie ting'o musalaba kendo dagi ni jakurene ok okonye. Be idwaro mondo Yesu ting' musalaba? Idwaro ni Yesu ting' chandruogi? Walemo kodi. Wasego erokamano nikech afwenyo ni kare kidi manodino
bur mar Yesu nong'ielore ma Yesu chier. Sa oromo mondo ng'iel ne kijana ni Kidi, ng'iel ne dhako ni Kidi, ng'iel ne dichuog ni Kidi, ng'iel ne nyako ni Kidi, ng'iel ne ranga ni Kidi, nikech Yesu nigi teko mar dhiro Kidi no mana kaka nodhire ka nowuok e dier jomotho. Erokamano jatelo, isetimo ruodho muma, isetimo ruodho ng'wono. Ineno ywagno lore, chandruogno lor, ayanjno itieki, imigi ng'wono, kwini mondo siki, irie badi ruoth, ikechgi, itimnegi maber. Amiyo nyingi duong' Baba, nikech in manitie. Erokamano ne ranyisi ma mondo lu bang' wachni, irie badi weche te, e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi en Bishop Nereah Mbewa. An nyara Simbo Kanyikela modak Dhiwa Rangenya School. An nyar jaduong' manosetho Rufus Agola Boy. Gi mama na Lodi Akech nyodalo miluongo in bracket ni nya Simbo manja waiko Januari. Awuok e kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Kanisa wa ibiro yude Mtongwe St. Patrick Asanali. Kanisa wani ibiro yude Nairobi Njogu Road Makongeni Ilorikana tidonji yo madonjo ka police mama Kongeni Njogu Road. Dhia gi yorno tir kikibar. Dhia tir ko gikone gochi wabiro kawi. Kadi mondo dwar wach moro abiro mi namba na. Wan gi kanisa ni Ndhiwa kiwuok yo mawuok Rangenya kibiro ka jolejo ka mondo ichop go primary ibiro yudo wakanyo. Wan gi kanisa ni Kandiege ka iluwo yo madhira Ruowa but Rockbrook ibare yo mar Rockbrook no kidonje puothe kanyo ibiro yudo wakanyo. Kamano tadwa na goero kamano ne ji duto mosekonya. Nyasaye gwedhu. Yana olo nu gweth ka gima olo godheru ka pia ora. Adwaro mondo chaka kwai ni Nyasaye gwedhi. An gimodong' na sani en mana mabati 216 ba odong' na fut 500. Nyasaye ka gwedho mon gi chwo, ko gwedho range, ko gwedho jomosomo, ko gwedho jomatiyo, ko gwedho jomonge tich, to Nyasaye gwedhi ka luti donjo mondo watiek kanisa cha mondo ji oyud kama bete maber. Ka kamano kawie namba na awuok e piny Karachuonyo Kauma School Kandiege. Kaw namba na 0720 40 3913 070 40 39 13 Bishop Nereah Mbewa. Shalom. See you next time. Amen.